Ukambani kama jotelo ma Ukambani koro kwa pinyo wacho mondo yanga gwenge gi kaka kunde motu seche mari uruoge pinyo wacho jiwo jokanyo mag mondo res jodak ma oro omero. Ramogi jafwambo marwa weekly oko oloso lipot ni kendo miyogo yo machalo kama. E kinde malweny pod dhi nyime mar kedo kod oro kod keche pachoka, bod mar riwruoge mag ji giwegi machiwo kony koro sundo jokanyo mekgi mondo ket ayanga chenro margi. Jakom bod no wacho ni en kinde ma Jokenya dwaro e kony moloyo ka riwruoge moko to ng'wech kendo ringo pondo. NGOs are just saying in the papers, we are this, we are doing this, and we are doing this. When you go to the ground, there is nothing like that. Like now, there is a certain NGO working in Favi. When I went to their office, they relocated and they removed. Seche gogo jotelo mawuok Ukambani ka otelnegi kod Senator Mama Chakos Agnes Kavindu okwayo piny owacho mar William Ruto mondo yang gwenge adek duto mag Ukambani kaka kuonde ma otwe thurka. I've taken a statement to the Senate and I'm fighting for us to be taken back to the ASO areas because hatuna maji na tunastahili kuwa kwenye eneo hizo hivyo ndio tupate maji, tupate chakula na tupate misaada ile ingine ambayo inaambatana na hizo. Si maombi yangu tukae tukipewa molio. Ni maombi yetu Mungu atupe mvua ya kutosha, tulime tupate chakula cha kutosha. Jotelo mawuok e gwenge ma oro timenewa be koro jiwo pur mondo oresgie lal magiyudo kaluwore gi tho mag jamni. Tunatafuta mbinu mbadala ya kuhakikisha sisi kama wananchi wa Isiolo County tunaweza kutoka ufugaji turudi kwa upanzi wa nini wa mimea. En kinde makoro jopiny Kenya tiyo kod yore duto mar neno ni gikedo kod wasigu margi mar oro mabe koro sengirore pachoka. Weekly Foko, Ramogi TV.